Ago erokamano ne Nyasaye kendo okinyi machielo mochako otimo mondo achak ayudre e Lolwe TV ka katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En Jumapili machielo ma Nyasaye oloso mondo gokinyi machielo kendo mondo wachak wawinjre e wach Nyasaye Kendo in janeno mar Lolwe TV, anyalo kwayo ni kata ka nitie wach moro mitimo to bed piny gokinyi kendo kuom thuolo matin ma Nyasaye omiya mondo wawinjre kodi e wach madwaro ni mondo asom e Muma. En okinyi maber ahinya, en Jumapili, seche moko ang'eyo ni in gi shughuli mar dhi e church, To Nyasaye oketa ka kuom thuolo matin mondo wawinjre kodi e wach ma adwa napuonj kendo bang'e walam Nyasaye kapok iwuok e odi kanyo. Koro akwayo thuoloni gi dakikani mondo ibed piny ikaw mumbi mondo wasom kuom wach madwa nawuoye gokinyi ma kawuono. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Lego Murmalanga e piny Siaya. Sani adak e piny Nairobi Olympic Kibera. Okinyi ni Nyasaye ochako timona mondo achak abed e studio ni mondo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye omiya sani, in kod an wagike lamo Nyasaye kuom gima Nyasaye oketona e studio gokinyi ma kawuono. Adwa nasome muma mar Mariko ema adwa nasomie emomiyo in be kaw mumbi mondo wasom kodi. Adwa somo wach moro matin e muma mar Mariko apar kwan matindo 27. Mariko apar matindo 27, kanyo ema nitie wach madwa ni mondo mi wawinjre gokinyi ma kawuono. Muma wacho niya, Yesu nong'iyo wang'gi mowacho niya, kuom ji ok nyalre, to kuom Nyasaye nyalore. Achako anwoyo, Yesu nong'iyogi mowachonigi niya, Kuom ji ok nyalre, to kuom Nyasaye onyalore, nikech gik moko duto nyalore kuom Nyasaye. Agone Nyasaye erokamano kuom wach mwasomo gokinyi madwa ni mondo mi awuoye gokinyi ma kawuono. Jumapili mokalo nyocha ne wasomo e muma mar Jeremia mawacho ni yori kod timbeni emokeloni gigi. O, ne wawuoyo kuom weche ma tim ng'ato nyalo kelone kata chandruok ma tim ng'ato nyalo kelone kata chandruok ma tim dala moro nyalo kelone dala. To okinyi ma kawuono nitie weche ma kata timbe ma ne wawuoyego nyalo kelo e ngima ng'ato, to onyalo temo yo ma doyudgo konyruok to nyalo tamore. Kaka kata gokinyi sama ing'iya kibet piny e odi ka, nitie weche moko momokoni matek ahinya ma be seche moko isedwaro yo kaka diyud konyruok to pok oyudore. En gima osedhi kodi ma seche moko idong' kionge kwe. Nikech wan gi ng'ato modak ngima mar parruok gachiedh nade ma ng'a oonge kwe ma kata otieno nindo ok tere. Seche moko gima tamo ng'ato e nindo kata mamayo ng'ato kwe en gima time. Nikech wan kod gik moko matimo ji. Wan kod gik moko ariyo mopogore. Wan kod gima ng'ato timo eka wan kod gima timo ng'ato. Nitie gima nyalo timo ng'ato ma kata kong'iyo mos kobet piny to oyudo ni onge kama doyudie answer mar gima time. To wachni emomiyo seche moko iyudo ka jomoko chopo nyaka e deruok. Miyudo ka ng'ato ochamo sum motho, ok nikech chunye gombo tho, to nikech chandruok momake kata gima time, iwinjo kogik kode e wall ma onge kod geno kendo. Kata okinyi sama koro awuoyoni, nitie jomoko man gi paro mang'eny ahinya. Madier modong' duk, iol kata gi piny ma king'iyo kaka ngimani dhi, tiwinjo kiol adier. Kendo kata ka nindo gotieno ok inind, gima timi chamo chunyi kabisa kendo wuoyo kodi. Mano wach manyalo chami ma kata pesa nitie e ofuko, tinya yudo ka nitie wach momwomo pesa, motami kwe to pesa to in go. Gima timo ng'ato mogik kod ng'ato kanyo en gima otamo rieko dhano. Muma wacho ni chieng' moro oganda moko ne ochung' kama Yesu nitie to gipenjo Yesu ni to gima timo gimiwacho ni kara ere kaka donyalre? To Yesu nonyisogi ni kuom dhano ok nyalre, lakini kuom Nyasaye gik moko te nyalore. Koro okinyi ma kawuono adwa ni mondo apuonji wach mondo iwinji. Ni gima ineno ma ok nyalre kuom riekoni, kuom pesani, kuom sombi, kuom Nyasaye gino nyalore. Mineno kok nyalre kuom daktari, ma daktari oseng'ado kauli ni ok nyalre, Kuom Nyasaye gino nyalore. Ineno, nitie weche mamako kata ng'ama dhako. Miwinjo kidong' kendi ma koyo chami ma kata chieng' rieny. Nikech gima timi litni gadier. Nikech wan gi dhako ma jachien otame ni en ok onyal bet gi kwe gi dichuo mokende. Adier kata ichak maber midak kod kiparo ni kowang'ni to iyudo dak makare, to gik moko lokre ni ataro mipo ka kendo gik matimoreni gin gik mamayi kwe. Ma kata okinyi sama awuoyoni, wan gi dhako manindo koywak nyaka piny oru kokalo kuom gik mokalo e dak mare. Kech wan gi jachien manyalo mako chworo dhako ma iyudo ka chwori olokoni paro mok odewi. Kendo oneni ka yugi kendo oneni ka msigo e ode. Wach mamiyo seche moko adier kata kidong' kendi e ot, tigo mbaka gi chunyi kiwuoyo mipenjri ni itim nang'o. Ma osechopo mine moko ma gimadho sum gi nyithindo e ot ma githo, Moko be osechopo mowang're gi mach e ot nikech gik ma gikale. To wanyisi ni yo mi chunyi parono ok e yo ma diyudgo konyruok. Nitie Nyasaye ma nooro Yesu Kristo ma wuode mokete e studio gokinyi ma kawuono, ma gimotamo dhano nyalore kuome. Kendo wach matek miyudo kochung' kodi chungono, Yesu wuod Nyasaye ema nyale. Kech kata obed mana tuo momaki miwinjo ka dhi kod ngimani, mitemo chiedho to ok nyalre. Nikech wan gi tuoche moko manyalo mako ng'ato ma kata otere e osuptal ipimo to tuo to ok yudi. Lakini otuo dende dhi muche rumo to kipimo tuo e dende to ok nwang'. Jachien opando tuo ma tuo ok yudre. En gima daktache koro wacho ni wamiyi amiya yien moko mag pain killers nikech tuoni ni otamwa yudo. Mano gima otamo dhano. ma seche moko inyisi ni koro onge kaka dikonyi mibed kama intie chunyi oseol iwinjo ka gima ichiegni gi tho nitie nyasaye manyalo gima dhano ok nyal mineno kodong' kodi e pien kata in e award gokinyi sani inena mineno ka koro imuche tin joma limi e osiptal be tindo ol nikech giselimi ma giol nitie nyasaye ma jalim ng'ato manyalo limi gokinyi sani kata bed ni omaki inie jela nitie jomoko motwe kuom ketho ma ok ne gitimo Nohangni wach to dhi otergi e kot ma bura oloyi motweyi. Adier idong' kanyo ka in e chandruok kuom kosa ma ok nitimo. Wachno miyo seche moko idong' kendi ka chunyi lit gadier kendo iywak. To we anyisi niya, kama intieno nitie Nyasaye minyalo olo ni chunyi milam gadier koa e chunyi ma iye. Motamo rieko mar loya, Yesu Wuod Nyasaye nyalo. Kendo onyalo resi mogoli e jela kama otweyino kiwinjo wach mibende iyie chunyi ni idwaro mondo Nyasaye otimni ng'wono. Muma wacho niya, Yesu nong'iyogi nong'iyo wang'gi mowacho niya, kuom ji ok nyalre, to kuom Nyasaye onyalore, nikech gik moko duto nyalore kuom Nyasaye. Gik moko duto te nyalore kuom Nyasaye. Okinyi ma kawuono, kata bed nitie gima nidonje ma noketho ngimani, kata obed in iwuon ing'eyo gima nitimo momiyo jochiende chieni. Nikech wan gi jomoko ma kata otieno konindo to jochiende deye. Oleko gik maricho, oonge nindo maber nikech gik ma notimo timorene. Wan gi mon ma sani ka nindo to gileko nyithindo maywak ka ginindo. Chande nang'o matimore? Nitie gima notimo kapod onyako, mati odong' kode masande. Kech moko notimo abortion, moko be nonego anega nyathi mangima. Kech nowinjo ka en kindene mag raha, ne ok odwar bedo gi nyathi. To remo mane ochwero ni tinde odong' ywak e toke, ma kata konindo gotieno to owinjo ka nyathi mayom ywak. Osewuotho kuom jolemo mondo okonye e wachno otamore. Kendo isetemo kata gajuoke mag piny mondo ogalni gima timi otamore. Ma ngimani osedong' kihangaika kionge kod kwe. Gima nitimono omiyo Nyasaye nojwang'i, nomiyo idong' e kum marach ka jochiende sandi. To gino onge jal manyalo goli, onge dhano madigoli kanyo. Mano gima ohingo nyaka jolemo. Ok ginyal goli kanyo. Mano gima ohingo nyaka juoke gi rieko mar piny. Nitie jal moro achiel ma kiyie kuome gokinyi sani mifulo ne richoni koa e chunyi ma iye, to onyalo resi mowari mogoli gima timino, mochak olosi mibed dhano. Kata obed ni jachien omako wuod ng'ato, kaka koro sani gokinyi sani wan gi chwo ma jochiende omako kod chuny kong'o mar mer. Ok en hero ni osiepna mondo imadh kong'o. Ibe kong'o jogi nikech kong'o miyi asara, kong'o ketho ngimani. Deri madho ma kiduogo to ionge lakeni omuk e barabara kama igorie piny. Dendi chalo dend jakuo mochwad gi chuma. Wang'i ogwarore ma kiti olokore nikech mer. Tiwinjo, inyalo dwaro wuok e kong'o to tami. Isedwaro yo ma kong'o nyalo weyigo adier ibende iwuoyo kata ka in kende ni jowadwa kong'o sanda. Kech kong'o nyalo sando ng'ato ma kata joma keyi koneni to ywagi. Ka koro iwuotho kikwang' kitimo chuodho dendi olil kech igori piny e mtaro kimer. To adier kong'o nyalo sandi ma kata mondo miloso ma dikonyi rumo e mer te. Kech wan gi joma jochiende mag kong'o gonu bura. Ma kochamo msara to msache rumo e bar. Moduogo koonge kata kaka ochiem. Ma kata ka dwe orumo kata rent kende ok onyal chulo. Jachiend kong'o sande. Mano gima nyalo timi adier miwinjo ka litni ma kata kibet kendi to iywak. Joma neni nyalo paro ni timo kuom heroni. Kata kamano ibende ok idware to jachien ochuni kode gi thuon kendo en gima timi kuom achuna. Wach momiyo kata jonyuolni seche moko ywak kod nyingi nikech in ema nopuonji kong'e ni in ma dikony jonyuol. Ma jonyuol notiyo gi pes gi mwandu mane gin go mondo gipuonjigo ka ging'eyo ni ka gipuonji chieng' ni gidag maber. To in misomi ma jachien kong'o obaro kodi. Adier imer adier mibende ing'e ni imer. En wach motami nyaka dak kod dhako. Nikech nitie kong'o madhi gi ng'ato ma koro kong'o ema dong' chiegi. Mipo ka koro budget mari en kong'o ngimani en kong'o. Ma kata nisekendo in dhako gi nyithindo, chiegi kong'o noriembo. Ma nodhi gi nyithindo machal kodi nyithindigo angaika e kor piny in idong' kimer. Mano gima timi. En gima iwinjo seche moko kibet piny to litni kineno ka chwo weteni kod karegi to in meki oke nikech jachien mer. Mano gima osetamo riekoni kendo seche moko osetamo nyaka jodalau ka gidwaro yo ma digitimni mondo igoligo e kong'o to otamore. Wanyisi ni gino otamo mana dhano. Otamo mana jolemo midhi kuomgi, otamo mana ajuoke mag piny, pok otamo Yesu. Kinyalo yie kuom Yesu kinyi sama inena kibet piny sani, miwach e chunyi ni adier oromo chunya adwa ni Yesu okecha. To kinyi ni sama walamo Nyasaye biro winjo ka teko Nyasaye biro muli kendo jochiende mag mer biro weyi sani. Kata obed kong'o mar dalau ma kong'ono to be ema nonego nyaka babani. Ma seche moko babani notho ka onge kwe ma en go gi minu ma seche moko minu noringo bo nikech kong'o achiel ma koro idonjeni. Tibe gino osemi dhako weyi midong' kendi. Kawuono Yesu Kristo wacho ni ok kuom dhano gino ok nyalre. Lakini kuom Nyasaye mokete e studio ka nyalore. Nikech gik moko duto te nyalore kuom Nyasaye. Kata obed ni in e nyako ma jaber, ma japesa, mosomo mariek, ma kawuotho to nanga oromo kendo ji neni nyar ng'ato ndi. To jachien ochung' mbele ni mar dhi tedo, odagi nok kendi. Wan gi nyako ma kata otim maber machal nade to ok noyud dichwo. In joma miyi ich ema jachien ochomigo tir. Machodi gi mamiyi ich, mago to kikos. Lakini ng'ama nyalo kendi maluongi chiega to otamore. Seche moko mano gir dalau mosetamo nyaka nyimege ni dhi tedo. To tamo nyaka weynigi. Ma seche moko ing'iyo dalau to anti magi te gin agina joma odak kendgi. Ma mano e lifestyle ma dalau. Adier modong' duk kata ibe king'iyo mos to iyudo ka kend mari otamore. Adier otamore. En gima ong'eyo maber ni otamore ma kata ibe kata ng'ato ema ochako ni wuoyo kodi e wach mar dak to chunyi aye nikech ing'e ni ok bi timore. Nikech otamo riekoni. Mano kojalisha kata in gi pesa kata itiyo tich maduong' kata in polis kata ing'ama lich motelo kata in maneja. Inyalo bedo maneja maduong' e tich kata kamano odi to tami nwang'o. Jachien odagi ni ok idhi tedo. Mano wach manyalo dong' kodi miwach ni in idwa dak single mother. We kwiri no ok ondik kamano. Mano en en rieko jachien ma jachien osekogo e piny sani. To nitie Yesu wuod Nyasaye manyalo yawo yore molorore matek manyalo timo hono ne ng'ama odong' kaka koro idong'no. Idong' adier ma kata idak e ot maduong' ahinya kendo en od nengo to odno dichwo onge e iye. In gi nyathi mane inyuolo gi ng'ama ok dewi, kaka nomi ich monyuol kode noweyi kamano. To kawuono ayalo Yesu manyalo timo gima otamo rieko dhano, motamo pesa, motamo somo. Kata ibed mana lawyer malo buche e court, inyalo bedo lawyer ma kodhi e court to in iriek sani weche mag laws. Lakini bura ma dalau to tami. Adier udino ni adier gi rieko ma in go no mikwamo idong'. To kawuono ayalo Yesu moyombo rieko dhano. Yesu manyalo timo gima pesa ok nyal, motamo rieko piny, Yesu nyalo. Kata obed jachien osiepna momako dala ka ng'ato, nikech seche moko jaduong' wuoyo tibet piny bende nena, to king'i dalani kuom nyuol ionge geno. Nikech wan gi dala ma jachien omako ji te, mobed nyathi ma nyako jachien odong' go, obed ma wuoyi jachien odong' go. Wan gi dala ma kata nipuonjo nyithindo ma nyithindo riek, to girieko gi skul ma gin go no, gikwamo go te. Nyiri ok dhi tedo, yawuoyi onge makendo. Jochung' chungo te, onge ber mineno. Adier lit ni ka nyathini mosomo man gi barua monego oyud tich mondo oti, odong' ka madho mana kong'e kor piny. Ka seche moko duogo lokre msigo ni ot kanyo. Ng'ama duong' monego bed ni e ode, monego bed ni odak ngimane, pod odong' in ema itimo ikonyo ka jachien oloroni. Mano gima nyalo tamo riekoni. Seche moko en gir dalau mane oloro ni jodalau. To kawuono ayalo Yesu ja Nazareth, jal man gi teko. Ajuoga mar ajuoke, ng'at ma hike ng'eny, ng'at ma onge gima tek manyalo tamo. Kiyie sani, to Nyasaye nyalo gonyo dalani. Mi ipo kokelo dwoko. Nikech wan gi dala jachien nege ji. Ma higa ka higa nyaka higa ji ariyo ji adek ji tho. En tho maluwore ma kata seche moko awuoyo kodi to ipo kidong' udong' ji ariyo kende kuom ji abiriyo manonyuol. Tibe mi iwinjo ka luoro no limi sani nikech kineno to ichal ka gima inie next. Nikech tho maneko dalau en tho mabiro achiel kachiel to olwako ji e liel. En tho mosenego ji mibende ing'e dalau ji osethoe. Nikech wan gi dala ma kidonje godhiambo to koyo chami nikech liete ng'eny moloyo joma ngima. Kendo en dala ma kuyo duong'ie ahinya. Kiyudo miyo ma min dala kobet godhiambo e bath ot kosiro lembe oparo nyithinde manie liel. Oywak pi wang'e chwer. Onge mor onge kwe. Mano gima nyalo timo dala ka ng'ato otamo rieko piny. Usetemo yo maduchung' tho maneko otamore. Yesu wacho ni kuom dhano ok nyalre. Lakini kuom Nyasaye gik moko te nyalore. Nyaka tho maneko dalanino. Inyalo luongo Yesu gokinyi sani, to Yesu nyalo timoni hono mochung tho maneko dalau. En e japuonj ma nodonjo dala gi Lazaro, moyudo ka tho osenego Lazaro mokane liel. Yesu ema nochungo tho dala gi Lazaro. Onyalo chungo tho dalani. Kata obed jachien morano nyithindo, mamiyo nyithindi ma nyiri mako ich form 2. In gi nyikwayo midongo kipiro kidwoko nyithindo e skul. Nyimi ginyuol to giweni kanyo, itemo mondo iterogi mondo gisom, onge otamore. Pesa nitie monego nyithindo osom adier. Kendo school fees ok ichando, lakini joma somi ema onge. Gin agina joma wigi odinre, ma wigi obaro, mok par somo. Magi e nyithindi minyuolo. Mano gima otamo riekoni. Tiwinjo onge dhano manyalo konyo gima kamano. To Yesu mawuoyo kuomi okinyi ma kawuono, en to onyalo. Ka ng'ato owinjo moyie, onyalo. Osiepna kata obed jachien motami dak kod dhako. In in ng'ama ber kata kong'o ok imadh, lakini jachien otami nyombo ma kik iyud nyar ng'ato monego ikend to nyakono ok yiei. Ma in nyiri mang'eny e piny gi te onge moyie dak kodi. Kidhi penjo moro onge mayieni to kata kikawo moro nidak go to udak dweche ariyo to ose ama ok uchwanyru kode. Gima riembo ga mon kuom mino tamine en ang'o? Mano gima otamo riekoni. To kawuono gokinyi gima opondo motamo riekoni no, mano e gimomiyo Yesu oketa ka mondo awuo kodi. Kinyalo yie warruok mar nengo ma Yesu nokelo mifweny Yesu e ngimani, to kata obed ni ng'at ma nowuothoni marach mondo kari olal, Yesu nyalo chungi. Bonyalo duokoni geno kendo, kendo onyalo kecho ngimani. Wan gi jomoko manie nigi certificate mabeyo monego giti tich man gi nying gi. To jachien otami nwang'o tich, adier igo olam ma certificate oeche lweti ka tich ok inwang'o. Wach omigo wi tich mok chal kod sombi. Adier wan gi jomoko matiyo tije moko ma wigi kuot go. Ok oti tich monego oti. Kendo en tich motiyo kopondo kok odwa ni mondo ji ofweny ni mano e tich motiyo. Nikech seche moko nisomo in gi certificates mabeyo kabisa. Kendo joma nusomo go osedhi mabor king'iyo gi giombi. In to kimanyo ok inyal nwang'o. Omiyo igo wi tich mok idwar. Itiyo tij achuna ka mar jo-Israel kane piny Misri kochunigi tich mapek mok onego giti. Eka jachien oketi e jela mar tiyo tich mok chal kod sombi. Adieri bende lit ni ang'o ma notimore? In imok ikoso ga tich, jok mane usomo go te to osenwang'o. Iyo kik ipar ni en hero mari. Nitie jachien mochung' e nyimi mok dwa ni idhi iyud tich. To ma emomiyo iyalo ga Yesu nikech Yesu ema nyalo gima dhano ok nyal. Gima rieko mari oremieno Yesu nyale. Okinyi ma kawuono non ane gima timoreni kama ibetie mos. Mama, ang'o modonjo e odi momiyo un gi dichwo ok unyal winjore e wach? Wan gi ot ma jachien ok oyie mondo ji obed piny ma ji plan gima nyalo konyogi. Kiwinjo ka ji wuoyo e od ot en ayany kod goch gi dhawo. Onge sama ji bet e piny ma plan gima nyalo konyogi. Jachien odagi kwe mar odi adier modong' duk. Seche moko chwori ema orwaki chode, oyudo dhako moro ma wiye obaro, dhako momako chwori mok dwar weyo. Kendo wang'e tek dhakono kawo nyaka nambani magoni sim mayanyi. Mano dhako machodo chwori, ochayi gadier. Dichwo ma chwori bende owilo pache mok pari ka chiege. Litni adier ka dichwo yanyi e ot kendo timoni gik malitgo. Kanyo tekoni ok nyal golie, kata iyawo lweny, ok bi golo lweny gino e odi. To nitie Nyasaye milamo gi pi wang' ma dhako nyalo ywak ne dier ode ka koro weche tek kode. minyalo chomo Nyasaye molo jachiend chode momako chuori. Mipo ka chuny dichuono nyalo lokore kokalo kuom yie kuom Yesu wuod Nyasaye. Okinyi ma kawuono awuoyo kuom gima ok nyalre kuom dhano ma Nyasach polo gi piny ema nyalo kende. Kata obed mana ndulme mago ng'ato piny, Yesu nyalo chango jandulme mabed mangima. Kata obed ni nyathi skul inena sani gokinyi, jachien oketi kinde misomo kapok penj obiro to iriek arieka. To kochopo ndalo penj to wang'i lil to wiyi bari, gikone ifel mok iyudo marks monego inwang' e klas. Wach omiyo seche moko kata kibet piny tineno ka gima ionge gi geno e somo. Gima inenono Nyasaye nyalo konyie. Kiyie chunyi ma iye mondo owari kendo we ng'iyo hiki. Jachien ok odewo hiki kata tin. Onyalo sandi ma kata tin kendo onyalo ketho ngimani kapod in nyathi matin. To Yesu bende nyalo konyi kata itin. Kineno gima jachien timo e ngimani tinyalo yie kuom Yesu mondo Yesu okech ngimani. Okinyi ma kawuono kata obed jachien mane omaki, nikech wan gi mon moko ma kinde mane gin e skul chunje moko nodonjo kuomgi mag lesbianism ma gino nodonjo rembi kabisa otami dak kod dichuo in jachien oketi tich tim lesbian ya manie ngimani ing'eyo gima wacho kendo kaka gino timoreni en spirit motamre weyi ibende isedwaro mondo koro iwuo gi gino to otamore en gima sandi kendo wuotho kodi wan nyaka gi chuo moko ma jachien odak kuomgi ma jachien otimogi gitimo timbe moko maricho seriously To Nyasach polo kod piny moketa e studio ka ema wuoyo kodi. Gino Yesu nyalo goliye. Kata ibed lesbian, Yesu nyalo wari ma tim marachno wuog kuomi. Okinyi ma kawuono awacho ni onge gima tamo Nyasaye. Kuom dhano nyalo tamore, lakini kuom Yesu Kristo ma wuod Nyasaye nyalore. Kata ibed jaduong', kata ibed dichuo mane jachien owuondo, Ma seche moko nidhi mimulo gima rach, moko nonyiewo nyaka majin ka giwacho ni gidwa loso mwandu mondo gibed jomwandu. Ma ni jachien owuondi midhi ng'iewo majin, sani majin olokre kodi. Gik mane owuondi ni mwandu nokelogo tinde nokete, idong' e chandruok, sandi bende gisandi. Ginego ni nyithindo, ginego jodalau. Gichamo remb odu, gi ok gidwar ni ber, majin go. Nikech in mane inyiewo gi ng'eyo gima wacho ni maber, to gokinyi sani nitie Yesu manyalo goli e lwetgi. Kata gisenego ne nyithindo, kata gigolo ni iye dhako kikendo dhako, to iye gore piny kuom majini mane ing'iewo. Yesu nyalo timoni maber. Ing'eyo gima kelo ni chandruok seche moko, to gima goli otamore. Gima nyalo goli e jelano en Yesu. Kata ni idonjo e devil worshiping, mani ibedo agent mar jachien matiyo ne piny ruodh mudho. Jochiendego tinde olokre in ema ginegi kendo in ma gisando ngimani. Yesu nyalo goli kanyo okinyi sama yaleni. Yuda ne yie sani nikech adwa lamo kod ng'ato ka ng'ato Nyasaye kuom wach moro amora mineno komoko kata ni imako nawi ma nawi no seche moko ninego go ji e gweng' kata nidhirogo kowadu tinde nawi ma nitiyogo nolokre gi dalani nyithindi oran te onge manyalo konyi dalani omoko onge ng'ama nyalo onge ng'ama nyalo ting'o wiye dala nawi olokre gi dala tieko sani kawuono Yesu nyalo wari matiek teko mar nawi mane imakono makony dalani adwa nalam kodi Nyasaye kama intie minena gokinyi sani kiwinjo ka yie olimi mondo igo chongi piny mondo walam adwa ni mondo iyud chir kod yie mondo walam kodi Nyasaye kata kiwinjo ka chunyi oidhi ni mak TV minena ni ok ojalisha gima timi ok ojalisha gima ikale ok ojalisha ang'o matimo nyithindi kata ngimani nyalore kuom Nyasaye ondiki ni mok nyalre kuom dhano nyalore kuom Nyasaye omiyo yud yie mondo walamane kodi Nyasaye walamo Wuoro maler kaka ondiki ni mok nyalre kuom dhano in ema inyalo. Kul wang'i piny ne jaduong'ni a Nyasaye ma koro kulo wiye piny ma chunye lit kuom gik matimorene. Ne dhakoni Nyasachwa, ne dichuoni, ne jakijanani, ne nyakoni. Jal ma tuo monindo e pien ma koro tuono osetamo rieko dhanoni. In ema ichango tuoche motamo pesa. Aseori Nyasacha e ngima ng'ato kod ng'ato kinyi sani. Ketho teko mag jochiende masando ogandani. Nyasachwa erokamano kuom mulo ngima jaduong'ni gi dayoni. Isemulo ngima dichuoni gi dhakoni, nyakoni gi wuoyini. Erokamano kuom timonegi dwaro mar chunygi. Duong' odogni ma nyaka chieng' nikech e jaadiera. Alami ka yie ni isetimo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye mwaselamo kodi. Bed ane gi yie gokinyi ma kawuono ni Nyasaye mwalamo osetimo. Wach manuoyo ni dwar kanisa miyalo injili mar warruok. Donj kanyo mondo iwinj wach Nyasaye mabiro miyi idongi kendo ilochi. Warruok kende e konyruok onge ansa machielo. Atieko kachako afulo nyinga an Bishop William Abol. An jalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanyo e kama en e kanisa kama atiye tich Nyasaye. Ka didwar biro e kanisa kama antie e piny Kibera, kia oko mar Kibera kichopo town, kaw gari namba aboro mabiro Olympic. Lor Olympic stage kanyo e kama gachego lokore. Namba na ni screen piny ka, gona sime mondo a direct kaka ichopo kama wantie. Oh, ka in e piny Dandora, kanisa ni Dandora kanyo kigo sim to amiyi namba mar pastor ma Dandora utudrugo. Nyaka e piny Kayole wan gi kanisa kigo sim abiro miyi namba. E piny Siaya Wan gi kanisni kuonde mopogore opogore. Wan gi kanisa e piny Usenge, Imbo Usenge town kanyo. Wan gi kanisa kanyo kigo simu abiro miyi namba mar Pastor George. E piny Ugenya Sega wan gi kanisa kigo simu abiro miyi namba mar Pastor Moses. Nyaka e piny Osembo Oyude wan gi kanisa kanyo. Wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Moro Malanga, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. Kigoyo sim wabiro direct kichopo e kanisni mawago mondo ilam Nyasaye. Nyasach kwe mondo ogwedhi. Kendo nyaka Jumapili manyien, Shalom.